wacho is only a fool who never realizes. Kineno a group of people, misled gingama never realizes. Ginga leader who never realizes every day. Let's not talk about individuals. No, when I'm saying here, ingeni nyenyo wacho ni nitie 7 shillings ma bribery okay kwere. No, then yene mondo proceed. Give mistake. Then he has proceeded to say jo Kenya kwanza ginjo kuogi. Yet kata governors wakwalo mabe giri kucho and they are not talking about it. So gima wacho is this. Ana wacho ni mokuongo. Ingeni treat government to government. Ken, this is a respected floor. That is true. This is a respected but floor. He did not respect the floor. Order, Ken. I'm the one speaking. Yes. Koro wacho ideas mabiro konyo piny. Okay, kwadonja allegations moko matino. Maonge gi facts gi kan. Ka oponi dwa biro allegation, bring the facts ka. So, yeah, mane madwaro ni kanti 7%. All right. More dwa kelo, to okele with fact. Gima wacho niya, number 1. Gima jo Kenya nyaka ng'e ni gimiluongo ni government to government deal ne poko take off. Right. Ok en gima nosekethore madanga to bika wache ni kuone ni e. En gima ne poko ka take off. No the take off mbele ka. En ni government wacho ni bing niya nikech no jo Saudi Arabia ne poko kelo mafuta on that basis. Ne poko chakore. Ne en gima government had gotten into to kagi realize ni their clauses are not working. Nyako retreat. Ne di kelo no a lot of challenges. Koro he has a lot of time to explain so many things. I think let me count time and I explain the following. Number 1, government nigi duty ne jopiny. Owacho maber ni William Ruto nyocha dwari mondo cost ma living odog piny. Owacho maber ni William Ruto nyocha dwari mondo cost ma fuel odog piny. William Ruto nyocha dwaro ni mondo Kenya obed gi mafuta ma consistent. Higa mokadho chaka ne wan e sirikal mokalo. No gik sama ne walao mafuta gi mbuguru nyaka 1 liter nwanyiew nyaka 280 shillings. Ana manye nyaka sigalagala kocha chieng moro mondo ayud mafuta. To sirikal no ne jo oling e iye kendo nigi ling thi. He was part of the government. Ne ogi complain. The problem ailane ma William Ruto ne temo dwaro niya wabed gi mafuta ma consistent to wabed gi fuel ma manageable to wabed niya ni wanyalo charge fuel correctly. Gima timore niya koro government to government ne poko kick off. Gima duong' madwa nyiso jowa mondo winji. Yes, cost of living pek. Ne ka mana wache ni kendo chieng' mondo yani studio mona wache ni kata America emithie kawuono. Fuel ma lita achiel kucho gikete in gallons ma 3 liters. Fuel ma lita achiel siling 320 in America. Anyisi the truth. You can check. Koro gima duong' en ni ere kaka sirikal nyalo deal gima president temo his best. Koponi nitiere gima opposition nigo ma ginya propose. Giwache ni wan wa propose ma. Iwinjo? Ganyocha gidhi Bomas, wacho ni ne Bomas.